remo. Okay. Ang'o hihi kaka koro jalony weche mag thieth ka? Ang'o hihi makelo tuo mar diabetes ne? Is it genetically transferred koso lifestyle koso en ang'o? Nikech lifestyle koro type 1 no nyithindo koro agolo oko. Koro kaka wacho ni nitiere type 1 gi type 2. Type 1 pok ong'e ahinya ni ang'o makele. Kizungu wacho ni en idiopathic. Okay. To kendo nitiere miwacho ni en autoimmune. Autoimmune tiende ni wantie gi teko mar del ma kizungu luongo ni immune system. Koro teko mar del cha onego bed ni okonyi fight wach ni tuoche mabiro e del. Okedo gi tuoche manyalo pore e dendi. Lakini koro type 1 diabetes teko mar del cha o fight nyaka organs ma normal e dendi. Koro type 1 o fight pancreas. Pancreas ema konyo golo hormone miluongo ni insulin. Koro ka insulin cha onge del to insulin okonyo tero skari e cells. Koro ka insulin onge del, skari dong' e remo. Emomiyo iyudo ka skari ng'eny e remo e ng'ama nigi type 1 diabetes. Koro type 1 ng'eny en autoimmune to kendo kaka wacho ni idiopathic ok ong'ere ni ang'o makele. Okay. Koro e type 2 ema koro wakelo ga genetic ma wach ni oringo e family. Okay. Wach ni yot mondo ka ng'ato nigi type 2 diabetes e family ibe ng'ato nya yudo, wach ni nyathine nya yudo. To kendo nitiere lifestyle conditions makele. Wach ka ng'ato kaka nitiere obeta onge tich, ok otim exercise. To kendo be ochamo gik wach ni skari mang'eny. To kelo wach ni koro ng'ato dende ng'eny, obesity in English. Koro mago risk factors ma wacho ni kelo type 2. Okay. Lakini type 1 to en kaka wacho ni autoimmune to kendo idiopathic. Mopogore kod gik mane wacho kichiwo nendi ni wuon kaka ng'ama nigi diabetes